Moko kuom josiasa mag duond buch UDA e alwora ma Nyanza osewuok tung' mosuo kod mane en jalup jatend piny mane othich oko Rigathi Gachagua ka ginyise ni owere kod kedo gi jatend piny William Ruto. Kotelnegi kod Odoyo Owidi giwacho ni Gachagua owe kiko it jopiny kod weche mag miriambo kendo oywe mos nimar gigo masani opingo ne osiro kane en jalup Ruto. Owidi kwayo oganda Luo mondo odin itgi ne weche Gachagua go kendo gidhi nyime gi siro William Ruto kaka joluo nimar osenenore e lela ni olemo osechako lwar ka Luo e yor dongruok kod lemo ne jotelo mopogore opogore e sirikand Ruto. Dhako moriembi kiwinjo oketho nying chuore to ng'e ni ok en chuore ok rach en emorach. Omiyo Rigathi owe wuondowa ni tinde en emober, Ruto ema rach to en ema nokonwa ni wan joluo waonge gi shares e sirikal ma entie no. Sani ka koro oriembe to okonwa ni Ruto ema rach kendo okonwa ni sirikal no noringo oaye nikech Ruto ja mriambo. To waduto wang'eyo ni nok oringo oa, noriembe kendo notemo matek mondo kik owuogi. Omiyo gik ma Rigathi wacho gin gik modwa nogolgo Ruto e telo ok gin adier. Ong'ama ong'e mana jodalagi kende. Omiyo mar ariyo bende dwa ni mondo wang'e ni nyaka ne chak Kenya e higa alufu achiel gi prochiko ga 1993, Ruto ema osemiyowa kombe maonge ng'ama osemiyowa. Moi nok omiyowa, Kenyatta nok omiyowa, Uhuru to koro nowewa nono. Kom manomiyowa maduong' mogik ne en chairman. Omiyo Ruto ni mwawuothogo ka chieng' moro omiwa jatelo maber to waluw. To kinyisowa ni wagol Ruto no ma idwa miwa to pok onyiswa to mano iwuondowa kaka oganda.